Violence ute, political violence and gima wakwedo kendo konego beni bedo in any democratic space. Jomage ma papa treat gima luongo ni violence ni, especially on the political space. Gin joma dongo koso gin yudhe giwegi, to ka yudhe ma osebed ka isayo ni tiyo kodgi. Why must you allow to be used for somebody to chopo interest mare, Ismail? Ng'amo dhi adhiya sikul maber, nigi degree mare mokwongo, chako medo mar ariyo. Pod jasiasa dwa tiyo kodi to kelo koko. Why? Vijay, ingene king'iyo e Kenya mzima. Kama tulo mar siasa wae dak, headquarter mar tulo en Homa Bay. Kendo Homa Bay kanyo miwinjo kinyisi maber e pap ni wadhi siku ni guogi. To kata kapok iloko ng'eyi to guok osekai. Waneno ka remo nochwer mang'eny, to every time mane wasikwa report ni yawa, nitiere yawuoyi matindo mitiyo godo gi jo siasa makawo advantage ni yawuot wodenyo, nyithiwa onge tije, nyithiwa are hopeless. Koro imiyi pesa moro matin ni mondo idhi go Kasmuel, mondo Kasmuel kik chung, nikech Kasmuel samoro nidhi ketho ni kura. Nyaka wang'e niya, sama ng'ato tiyo kodi mondo idhi chwer remb wadu, kinyi in bende kamane kok biro lokore kodi. To nyaka nene jaluen ng'ama noluoro ga remo. Omiya kwayo oganda wa ma joluo. Weche moko ni watiyo gi nyithindwa ni mondo wadhi wayud godo political office. Ni ka ok wachwero remo to ni mano kwa osore yo makare. That thing must now stop. Wan nodong' matin to ne wandiko ni ker mar Kenya ni mondo declare Homa Bay as a political bandit zone. In fact, ne wadwa ni mondo wa request kata president mondo sama wadhi timo yiero Kasipul to wanajeshi ma mondo bi. Nikech ok wanyal bedo ni ya Kenya is not a military state. No, we are not a military state, but katibu yienwa ni ya kanitiere tulo moro mantiere e area moro matin to chiko yiene CS kata mana ker mondo oyiene